dwe mar 11. Ezra Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mogejanga gino ni winjo makare sigana mabende no chwalno kanyo koda jafombo marwa Ezra Okoth. Ezra imba ng'eyo ni luwo makare chenro makamano kata alipot makamano mabende no chiunwa kod jafombo marwa Ezra Okoth. Nyaka sani jotelo mopogore opogore sani koro wacho ni duol mabende ochung' ne chame pacho kae mano afa ne onge kod ratiro mar chungo chenro mar rego niang' e kembe mopogore opogore pacho kae. In kaka jagoro maduong' mar riwruok mar jopur mag niang' mano Kenya Federation of Sugarcane Farmers, bende ne en ratiro kata neno okang' makare mar mondo mi afa ochung chenro mar rego niang' kendo gino moko omiyo kembe moko mag sukari olori? Ezra. Yes, mokwongo erokamano jopur niang' duto ka achiel gi Ramogi radio ka biro studio ka kendo an serious e wach machalo kamano. Omiyo jopur ochik itgi gi any stakeholder te, wabunge, MCA, senators te, governors nyaka high table ma national government. Wachno osemiyowa midhiero kaluwore ni sani ji obedo gi midhiero ma kama gidhiye onge, kama gichike onge, kore gatache otamowa ng'eyo. Mokwongo gimonego tim kapok otim mago ni public participation nyaka tim ne jopur, kendo be gima kendo lich nyaka migi notices kech wane ma wan major stakeholder makelo raw material. Ka onge japur onge factory, ka onge factory to onge japur. Koro ji ariyo gi onego ng'igi kidwa tim decision machalo kamago. Ok wadagi decision, but wadwa ni luongowa kaka stakeholder, kaka jopur mochung' ne jopur ni mae gima wadwa timo. Koro wambe giyudo pachwa kanyo nyocha ok odhi maber ahinya nikech yude noluong millers kendo confirm wan nokoluongwa. Omiyo gimodhi nyime ok wang'eyo nyaka sani. Koro nyocha wabedo gi buok kendo wasego simbe kuonde manyocha decision go omedo. Omiyo kadine mila be miwa wechegi dinyocha wakama very quickly on behalf of farmers. To Ezra iwacho kanyo makare ni nonego bed ni isumo paro kowuok kuom jopur. Ng'ama nonego bed ni wuok oko to sumo paro kowuok kuom jopur kata timo public participation ne jopur kapok okawo okang' makamae mar chungo chenro mar tero niang' e kembe makamago. Ezra. Wan gi sirkal ariyo, county government to gi national government, gine monego ne gimiwa direct okech gine ma gin gi policies, gine ma gin gi communication from down up to the national. Koro jopur wan kae to kagise communicate kodwa kaka jotend jopur, to communicate gi farmers, to wawinjore gi millers ni mae the way to go. Gino no otimre kendo confirm ni en gima kamano. Kata soka direct kawinja en adieri, Minister mar Agriculture en adieri, county government en adieri, mae kama chochni owuokie. Ilero kanyo makare